Samoro mane manondiki dalawa. Nikech dalawa ne madhe kong'o. Maniwinjo ka jatich Nyasaye lero cha. Kendo ne nyuo kong'a kanyo. Nyathini igo pindu gimikwongo mi en kong'o. Opaki Yesu. Gino nondiki dalano. Gino noywayo dalano. Awuoro jachiendno jo dalawa. Noywayo. Momako baba na. Ne nindo mani mitaro. Nikech ok nonyal wuok. Ok nonyal wuok. Nikech nondiki. Ne ok nowuogi kanyo. Pakore Yesu. Pakie kore Yesu. Duong' odog na mina. Gimondiki. Kiwuoye. Kwara. Otho kanyo. Nikech jachiendno ne ywayo dala. Nobiro gi gik mang'eny mokelo dhieri e dala. Miwinjo duto oleng'ore no. Gigo do oleng'ore dalawa. Aneno kod wang'a. Kawuono kasungo Yesu. Tadhialo ng'at mang'eyo. Ng'ama nodonji dalo dhiambo. Nwang'o ka dalo osekethore. Mama osenyuolo nyithindo. Dalawa odong' nono. Ot minyalo donji onge. O Nyasaye mar geno. Ruoth manyalo duogo. Sirie Yesu. Amen. Jowadwa onego gimini ywa. Somna kitabu mar Fweny Abich. Soma kitabu ya Ufunuo 5. Awinjie wach mondiki. Nisikie jambo hili andiko. Jowadwa mieri ondiki gik matek. Maboma ya mleko mambo magumu. Katine